Medre. Tiyudo ni kwawuoyo infrastructure, magi mana gik moketi ma ji tiyogo kaka udi, kaka waste disposal systems, sewerage systems, gik machalo kamago. Ibo yudo ni infrastructure ma wan go Nairobi ka, gin gik manolos 1960s and 1970s. To ng'eny osemedre. Population osemedre Nairobi ka. Ka population osemedre tiende ni gigi be nyaka udi be nyaka med ger. Udi gi imedo ger gi to infrastructure manoketi kata kaka koro wawach ni sewerage system. Ibo yudo ni ne mana accommodate diere cha, ne ok gin futuristic in the design. Koro ibiro yudo ni gi sani jo Nairobi yudo ni wang'eny to nitie gik monego bed ni itimo nade, gik mabedo expanded kata gik mabedo improved kaka koro infrastructure ma CPA wuoye. So therefore it means ni kaka population medre to wamedo gero structures Nairobi, infrastructure mekwa ma ji tiyogo, common infrastructures nyaka timre nade, bende nyaka koro wa expand gi kata nyaka wa improve gi. Iwinjo? Mago gik mamiyo Nairobi nyaka bed gi pok mar omenda pok malach. Mamalo. To gik mang'eny timre. Kama waserade. Ng'ato iyudo ng'ato a dala kucha Siaya kucha gi timbene ma en emong'eyo, bende ya dalau kocha gi kamano kamano ja Migori bobiro, ja Turkana bobiro kamano. Kwaserado tibiro yudo ni ka nitie kata issues mag insecurity. One of the ways ma cities ibiro yudo ni deal gi insecurity gin kata ensuring ni all the streets are properly are safe. To gi ensure ni street safe nade, kata ere arita mar kwe ma ginyalo keto. One of them ok ochuno ni police kende. Police mano function of the national government, but lighting of the street. Nyi winjo ka KPLC the other day ne ywak ni sirikal mamalo gi sirikal mag gwenge nigi pesgi mang'eny mamiyo chenro gi ok timre nade, ok dhi mbele. Mago one of the things nikech koro street gi nyaka bed ni light nitie, otherwise kiwuok e odi Sharon kapok ichopo e main road to ng'ato dwa ng'ado ng'uti, idwa mayi bagni, ng'ato dwa kawo simbi, ji mang'eny. Koro iyudo ni Nairobi as a city nigi functions mang'eny. To magi gik ma nyaka duto to gin chenro ma nyaka tim nade, nyaka riemb gi pesa. Kuom mano nyaka gibed gi pesa mamalo. To kwadhi kata e gwengewa ma Kaluo, Kisumu is a replica of what Nairobi is. Tiende ni Kisumu chal gi Nairobi. En boma. Obe en boma. To en boma ma Kaluo kucha ma wabende watimre nade? Wadhiye. Tiende ni kanyo be population otimre nade? Nitie. Nyaka ger choche, nyaka bed ni pi nitie ma gitiyogo e yo makare, nyaka bed ni alwora margi ler. Mago duto nyiso ni nyaka pesa timruok nade? Ter. Kamano kamano. Koro ibiro ni densely populated cities or towns or counties, pesa beto migi mantie malo. Akia ka duoki. Kanyo duoko makare. To kata mana kong'i kata mana gwenge moko, waning'e ni gwenge moko miluongo ga kata mana ni asal areas. Wang'e kaka gwenge kaka Turkana, wang'e gwenge kaka, awacho ni gwenge man motuo tuo ka. Bende ng'ato nyalo penjo ni nang'o momiyo ni gin to ok chwal negi omenda bende mowinjore kaluwore kod pok mano mar omenda. Nikech geno mar nyakwar Mgajwang' bende osebedo ka ng'iyo pok mag omenda ma kamano. Zaka mana kinyalo duoko mano mapiyo kapok wadhi ir jafwambo marwa machielo. Ing'e niya, king'iyo budget kata masani, kata kanyalo timo ni reference, budget masani nitie gima iluongo ni equalization fund. Equalization fund ni en pesa miyudo ni diere omenda, to en pesa miketo tenge. Gi sani inya neno ka en over 10 billion. To pesa ni tiende ni keto mar keto gwenge man chien ka koro semi arid and arid areas kaka koro the northeastern part of Kenya, the northern part kaka koro Turkana girigo. Ibiro yudo ni gin gi tuo to chenro margi ok ni kare. Koro equalization fund ni ikete ga kando mondo obed ni joka gin pesa ni itiyogo mondo okonygi beyond gimimiyogi ga kata mana devolution budget and all that. Koro ibiro yudo ni in as much as ok omigi to pod gibedo taken care of kata pod ong'i kargi king'iyo equalization fund. King'iyo the estimates kata maybe kamanyo ni ang' Wabiro bedo kwang'iyo gi mana kwadhi nyime gi chenro kaka makamano. Wadhi mbele ibiro yudo ni nitie 10 billion moro miketo kando madhi kanye equalization fund. Ma is not meant for Siaya, ok en gima dhi Migori, ok en gima dhi Nairobi. Kendo ni kuondegi wang'iyo ni gin bedo gin mbele to kuonde ka bedo ni chien. Koro equalization fund ni timre nade? tero ga chien kacha. Kamano. Kanya paro ni lero makare ahinya. Nyakoronga Jwang', dong' adhi ane e kaunti ma Kisii, bende ojene pach jopiny e kaunti ma Kisii. Okinyi ma kawuono wantiere kanyo gi Crispin Otieno, jafwambo marwa e kaunti ma Kisii. En bende entiere gi jopiny e kaunti ma Kisii ma bende odwaro winjo anena pachgi kaluwore kod paro mar chik mar omenda kanyakla kod budget mano mar hik omenda mano mar higa mar 2024-2025 ma bende